again, reunited as brothers forever. Rest well, our precious sons. You live on in every act of kindness says, let not your hearts be troubled. In my Father's house are many rooms. I go to prepare a place for you. May God... Som kisungu kadhulu. Warokumin fellow. Madan wachiegni Chris kod Hilary. Wachiegni Chris kod Hilary. Kotieko Agone Nyasaye erokamano. Nyasaye erokamano. Moloso na odiechieng' ma kawuono ni. Mondo ok nang'e ni chieng' moro machal kama kod oganda maduong' malich machalo kama. Mano oluongo mana nyithinda gi duto te ni mondo dhi onyume pi. Nobiro na mondo mi gin bende gimadhe chai mane watedo ni. Kara nyathini chal ka gima ne gisewinjre ni aringo matek kabiro manyo gi koni bet to naneno gi ka gigo mpira ka. Koro pacha moro paro na ni koso koro kabiro manyo gi tikona ni dong ne gin kae mana melon kona ni Hilary geri wachne gi gani gidhi luokre. Koro chal ni gidhi tuomo pi kisima gituomo ga pi ka yura ka. Mane kama giome ga pi ka gidhi luokre. Ni koro adhi manyo nyithindo e pi. Pok ayie nyaka kawuono. Pok ayie. Kendo awinjo ka lit na mang'eny. Ka nyathi matin ma felo ni nyalo. Omiyo mano nyaka timre mana ka. Pod igolo mana moro nyaka 4. Nikech gima koro aneno ka koro chal ni en ni emotimo ma. Nawinjo ka nyathina ni osiep nyithindo go kabisa. Kendo giucho nang'o. Mane gima nawinjo ka nyathini wacho. Mano ochiwo nyithindo biro kelo nyithindo kendo. Obiro kelo ni nyithindo mani bed gi nyithindo kaka nokonyo mama cha kokwayo koro ng'eny wanyalo wuoyo kendo wanyalo go mbaka. Lakini ka koro wangi bet piny. To koro kiparo sana an koro onge. Koro jachieno mayo na nyathina ni nyithindo jowadwa. Felo kod familia ne obed gi chir. Gibed gi chir. Kik mondo tachaka penjo Nyasaye ni to mana nyathina ni mane nyaka nyumra nyuma mana te. Antiere ni dakitiyo koda in spirit mondo ing'isa ni gimoro timre mondo question go duto te onge mana yudo duoko. Koro duoko mana bang' chandruok ma wantiere godo ni. Adwa na go erokamano ne welo duto manche donje dala ka. Sana ne anyuola mara mar joka chola kanya kwara Sahol. Achaka go erokamano ne jodala wa Jokano. Agonu erokamano aneno ka ubiro konyo wa ywak jowadwa. Ubiro te. Erokamano kuom biro maru. Erokamano ji duto maneno kae gite. Samoro nyalo bedo ni achunka to ibiro nikech an. To kaneni jowadwa kik ng'ato ne marach. Gima dipo nono ni ng'ato oneno moko longo ne ka. Wawe mana gi ka. Nikech samoro ng'ato nyalo wuoyo ni mok ber. To samoro be ok idhi maber. To gini ne duong'. No ingo wa manyalo wacho mana ni sirikal marwa ka wachungi ka hotel negi Anji. Sai mondo ting'i malo. Omi teko.
kibiro irwa gi ng'uono mang'eny kendo ni biro mana gi hera ka inyiero. Hago erokamano bende Bishop. Yuora Nyasaye mondo gwedhi oting'e malo. Aneno ka ni ya kanya ka gotieno. Osiepe felo moko ni ka. Omera ng'ama da pimu gotonga. Ng'ama da pimu gotonga. Brownie. Nyasaye mondo ting'i malo. Na neno kaka wabudho mane biro dala waka. Kagi biro mana lando wach mana mar kwe to kod hocho makende. Mobiro ka mondo konywa ko nyithindogi. Ji duto te maleme msanda. To mi uko nyithindwagi. Agone ben Nyasaye erokamano. Bende mano miyo wajodongo mobet kae gi. Dongo mobet kae gi. Akia ni gima dami uwe motama miyo umana Nyasaye. Ema mondo timnu kendo lochnu. Kich nitiere gik moko maka ng'ato timuni. Tinena nena hera no. Hera no nyalo miyo kata mirima omaki malichni rum. Kendo dog chien makwe chunyi. Achaka go erokamano ne min Chris gi Felo. Nyithinda gi nokelo tich mayot. Kendo ne giyore ahinya. Nyasaye ong'eyo gimomiyo mano notimre. Nyasaye ong'eyo. Mama Kelly, lit nde to Nyasaye ni uchungu sana. Chief marwa ok nolewo ma ok obet kodwa ka. Ok anyaling ma ok aprero kamano. Jaduong' gweng' ma en yuora kita. Nyasaye mondo gwedhu ting'u ma. Akia ni Bishop mara nitiere ka. Kata mama Bishop ka diponi nyalo be. Erokamano Mama Felix. Abro go ngang machielo. Kago ngang, let me request church please. Kunyalo wero na wer moro mamuol mok goye. Eunice Akoth, kindly. Erokamano kanisa. Asante kanisa. Kendo ma en minot matin ma wachungo ka. An machung kode nyinga Rael. Anena dala kidogo wakwa anena dala maja konyo loso anena dala halo mo ayana male yuni chungwa mondi we more dala no male na dala nyalora duta gi chungi aka tek danye dala nela lero tingo jo male nalo yaure nelo da aja konyo loso yo polo
Nem Sunday Holy Ghost Church of East Africa. Biro konyo nyithindwa gi. Amoso uno kwe. Okwe uru kendo. Biro konyo nyithindwa gi. Mondo gichungi fuaye, noseluong gi to chak gichunge kendo mondo ne gi kendo. Erokamano. An Iluonga Mary Moses. Minega magi nyika bar duto te. Magi okepe kano, okepe ka bar. Wawito jok malji. Shemeji Nyasach kwe mondo bedna kodi. Omedna ichir kendo nitie. Ajabu ok gwedh kama koko nitiere. Koro ne owetega, magi nyiminega, gowetega duto dhana 12 kendo wantiere. Nyaka 7 kod jowuoyi 5 wantiere. Koro ne gibiro ka ok gidhi wuoyo te. Koro magi nyiminega. Waonge kod weche mang'eny, wago pole. Nyasach kwe mondo gwedhneu. Basi adwoko nuero kamano maduong' ahinya. Ka adwa wuoyo kuom nyithinda gi matin. Ane mana bedo kodgi nyaka dakika mogik. Ane mawuok e dala ka achien. Gimoro saa 10. Wuoda ni okonya sombo pi. Moluoko sende mogo dasta. To nikech an naluoko. Taluongo wuoda maduong' makoni miluongo ni Wayne. Takone ni Wayne, gony jamni go mondo bi omodh pigni. Negi nyithindo ma joluor, kiluonge to biro gi ng'wech kendo yieni mana ni antie. Ne ok ginyisa cha mora mora. Nyithindwa gi nokia pogo ute ni ma odwa to ma ok odwa. Adong' kenda kocha. Nyithindwa gi nokia pogo to be nok gigore. Pok naneno kioro ng'ata achiel to gidhi gite. Ng'ata achiel jomodong' pondo wagirado mbele. Ka giduogo te tipenjri ni yawa dong' naoro ng'ata giringo gidhi e duka giduogo ji 4. Koro kanochopo saa 10:30 to customer gochona atwengo. Adhi aomne lawe moro kinyo dhi godo wuoth. Tindogi kosemo nyaka pigegi mag luok ma giketo kanyo. Gigo mpira. Gikuong giomo ga pigegi mag luok. Pige moko nodong' e dho pi kacha. Chris gi Larry. To akonogi ni dhi ulier ngo to gidhi omo pi. Gikelo. Ka gisekelo to keli kao pi gi bisen to tere baf de babagi to luokore go. Gidhi ge bura. Ka gisetimo kamano to kasegone customer pastor ne nitie ja siasa moro ema mine ogo koko kanyo to ka gino rumo matin gochonwa ni nyithindwa oyude pi to ka nabiro to nokang'e ni gin mekwa nikech magi nasewe komo nyaka pi luok kae ane mawuok gi kaka gigwe mpira kendo awuoyo nyaka kodgi te awuoyo kodgi te mane mawuoyo kodgi mogik Jote awito siepega mahero. Koro akwayo mana Meshak, Abraham. Nyasaye oket chunyi kamokowe. Kang'iyo pinyo. Erokamano kanisa ung'uon kodwa jokorgi kaka jogo mane tayo nyasi. Kuyiena kendo abro luongo tieno mondo mi wawinjie kuome en bende kanisa.
medo. Omoso jo Kristo duto no okweuru. An iluonga ni Grace Achieng', an nyarwa gi Shelvin. Kao thuolo makende. Amoso kanisa na mar Msanda Holy Ghost Church of East Africa. Nokwe jo Kristo. Agone Nyasaye malich erokamano. Oloso nyasi maduong' malich kama e dalawa. Gi nyinga iluonga Selina Kinyo Otieno. Anyaka bar. Mokuongo adwa rwako jodalawa. Joka bar duto te. Kamora mora ma untiere fuae uru ne chokruok. Egin ka to ke giyudo thuolo. Akia ni gisedhi? Gisedhi? Adwa miyo nerwa maduong' thuolo wuoye matin. Entie. Maginerega gikwerena karibu. Opak ruoth kendo. Adwoko joka nyakwar Musa ahinya. Manyakwara ma nyithindo mothoge luon dhok. Ane makora dong kar kwerene modong ane. God is good all the time. Obo abiro kaka kaneri Selvin. Wago mosa nyana joka jokisomo mantie kama yudo shida machalo kamae. Wago mos kabisa. Ero kamano anergi namba 3. Amoso no kweuru. Mokuongo atimo mos ne gimo timre ne nyathi nyamera. Oko gima lich, oko gima yot. Manya ka chunya kibena chuny motegno nyathi nyamera. Oko yot. Kue mondo bed godo kue malamonu. Kue kende erokamano. Oimre uru chokruok duto. An machunka ni an energi maduong'. Mokuongo adugo mos kabisa ne dalani the entire family. Majoka Felix ma chuora Okewa. Kendo adugo hocho maduong' kabisa ne chokruok duto. Awacho niya amiyo Okewa mondo bed gi chuny motegno nikech min gi be nowegi kapod gitindo. Nyasaye chiwo kohero kendo mawa kohero. To en owuon Nyasaye nigi sababu. Onge gima timre ma Nyasaye ok okete sababu. Nyasaye ong'eyo gima miyo nomiyowa mondo okawa at that age. To kiseng'e ni minu be noweu kapod utindo to pod untie ngima nyaka dhi mbele. Bed king'e ni nokawo gi kapod gitindo to ngima be nyaka pod dhi mbele. Wabro bedo kod seche duto kwe kende. Agoero kamano. Mar ariyo agoero kamano ne bucha mar Awaya Traders. Gichung' koda kendo gimetimo ne ng'ata kamano. Achaka agoero kamano ne jodala, wede kod osiepe, josiasa mosechung' kodwa. Nyasaye mad gwedhu kendo tim ne ng'ata kaka usetimonwa. Achaka agoero kamano ne kanisa na mar Msanda
uchung' kodwa seche te kendo Nyasaye. Achaka go erokamano ne joka Baro, utimona gima lich miwuoro. Nyasaye madu. Kanisa nyaka mar SDA usebedo kulimowa kendo Nyasaye mad gwedhu. Achaka go erokamano ne osiepega be mosebedo koda, kata pek kata yot to gisebedo ka gisira. Ero kamano. Jowadwa, nend nyithindo gi detama pimo. Ok ang'eyo kaka dachak pimo nend nyithinda gi. Nyithindo gi oweyo bugo malich e dalawa. Nyithinda gi wedena kendo janyuolna. Jowadwa dong' gi bugo maduong'. Awito jombaka, awito jotugo jowadwa. Nyithindo gi kaneno tawinjo kamor kendo an gi ilo. Kia gino serumo kuoma. Kia kata ng'ama ne duogna geno. Akwayo Nyasaye malich mondo ochung'e koda, omiya teko kinde ka kinde. Kendo med sira yore duto. Kata bed ni dapodhi to kwanya. Nend nyithindo gi ok dapim. Ok dapim mar adier. Tagonyo nyithindo gi mondo dhi gi kwe. Nyithindo gi kaluwore gi kaka sebedo kaka an, kendo kaka chung' e dieru ka. Agonyo wuoyi Enoch, Caleb, Enos mondo gidhi gi kwe. Kendo agonyo gi Nyasaye mad bed jakorgi. Ero kamano. Erokamano kanisa. Erokamano kanisa kuom oche mowinjore. Wago step kendo step mogik. Then wabro dok back to church mondo wamigi thuolo mondo mi gidhi gi iki because of time. Abro request brother mondo bi kod fellow ka wadawinjo kuome mogik, then back to church mondo mi wadhi wakopi. Ne kanisa na maleme adwana kwang' wono kawuono ne ng'wonna nikech ok adonjo rachar. Ng'wonna an mana dhano. Akwayo kawuono ne mondo arwakra kama. Koro akwayo ni wen. An adwaro. Akwayo ni we uwuoge kanyo kamae mondo ane jeshi go sama wuoyo. Tergatera mos owadwa. Tergatera mos. Media beda paro ni space no romo kanyo. Okabitimo neno paro ni murito nikech nyithindo gi onge gima ne gisetimo madwa tim nendgi. Adwa mana go erokamano ne osiepe mosechung' koda momiyo achopo kama chalo kamae. Ok ang'eyo dachak gi kanye nikech aparo ni ji penjore nang'o mi aling'a awuotha anana strong. Bedo gi mon ariyo ok yot, nyaka ibed strong. Emomiyo an strong. Aparo ni kata telo nimiyo joma ne nigi mon ariyo dong'. Koro omiyo an strong. Adwa wach ni jeshi go gin gi kiongozi e gi kanyo. Tenda ng'wen go ne gin gi jatend gi kanyo.
jatendgi ne en matin mogik. Nene mane miyoga ripot moro amora ka gidwaro gimoro kuoma. Tikone ni Hilary dhi wachne. Kata koriembgi e skul, tibo neno ka Hilary ema kelo wach. To koriemb adek to Hilary odong', to adek oduogo, to ibo yudo ka Chris ema biro, mane jalupne. To koriembo moko ariyo madongogi, ka gibiro kendgi, to gibo dhi mana ir minegi, gin ok gibiga ira. Koro mane kaka nwadak kanyo, dho ni nyithindogo nohera kabisa, kata kane minegi owuok udhi lemo to giwacho ni dhiuru adhiya, kata kiwayudo kik uduogi, wadong' gi baba. Adwa nawach ni nyithindogo, ng'ama opoyi gi gimoro cha iluongo nade, ng'ama opoyi gi gimoro kikia. Nyithindogo nopoya bwana, yani gipoya. Yani kata mana yuago nyithindogo otama. But adwa nawach ni ma ok en kata ka en Nyasaye makawogi, but chunya to komor. Chunya to komor nikech gimotimrena ni okawa gi buok kabisa. Asebedo gi buok e chunya kabisa kaparo gimomiyo nyithindogi otho. To gin githo ni ot matung' cha dhi, to adek gi be dhi. Koro mae ma aparo nodong' adong'a nikech en ipondonega. To embe dinodhi, to aparo ni embe dinoge nikech ma jachien ma ok Nyasaye. Kik waket uru Nyasaye kuma jachien nitiere. To nyithindo yien mar jachien. Koro warwako Nyasaye mondo lawre gi jachiendno. Donge. Bato timo maber, otiyo gi pi nikech ong'e gima an. Aparo ni kund neno dala ka an gi security moromo, dhao koda tek osiepna. Kidwa gori koda to nyaka ibed gi plan. Kech security nitie moromo. Koro adwa ni mondo awe wuoyi jogo, nyithindogo dhi adhiya, Nyasaye koyie, to biro miya nyithindo moko, nikech minego be pod nitiere. Koro wabiro nyagora nyaga, wayud nyithindo moko, donge. Adwa nachak gi jokanisa, adwa nakwa kendo, an ema loro gini dong'. Wenauru nafas mondo awuo, kik ng'ato kona ni sa oromo dong'. Adwa ni mondo arwake yawuoyigi. Yawuoyigi ma koro wan ga team maduong' but wan gi branches. Koro ma en branch na moro mar bura mwariwore. Wan gi chairman, ka ane jalup chairman mar bura ne. Ang'o mi chairman bi wache matin mondo alor gini. Okweuru duto. Agoni Felix mos. Kendo Felix deputy na mos kabisa. Abed nenan magi moro ilani otimrena. Adaungo teko kata matin kata machung' mbele ji. Nawacho kata wacha chiel kende. Tadier ma Nyasaye mana kaka Felix wacho no. Ni gimotimore ni ok en dwar mar Nyasaye, but en dwar mar jachien. To gima mora kabisa, in all walks of lives of people, bedo nyithindo, jomatindo, dachi, josiasa, wan kaka joma wazito, kila ng'ato chung' gi Felix kendo maber kabisa. Omiyo paro ni kata ka rem moro ne 100%, to rem ni oduoko kata 70 moro ka. But Sara midhiye Felix, ma Sara ma ok apar ni gimoro amora nyalo. Anyway, kado wacho weche mang'eny,
Felix wan wabiro kaka ka jo team ni wabiro goni mos to wasechung' kodi bende ing'eyo kendo wadhi medo chung' kodi kabisa. Koro wek luor wan karachiel kamano. Adwa na wach ni ne joma uwe kwa ujo kama weuru tielo kuma tho kata tho maonge ichaku meda accident makata makia yawa nyako siepe ga bloggers kata kimanye okimanye maberberi eno sangwenya nyaka gifelo yawa asaye ujo kama gimana winjo cha okomora kabisa ne kenda dok kendo ne wach maram to kunyura kunya chiwa lo kunye batibe chieng' moro bro rado nikech kata mana nyoro lori poduka wuka malo kacha cha mokunyo maram oridore onego nyathi kacha to nyoche ka meka ode ang'wen moro no to nyoro kacha lori wa malo pod kunya obiro chopo ni batanda wacho ni an gi lit e chunya jo kama lit mane chunya ni okang'e kako biro rumo batakwayo jo kanisa nango ni biro lamona obiro rumo. Adwa na goero kamano ne jomo chung' koda kachako gi area chief marwa adokero kamano gi team ni mina wuor kamora mora ma intie aneno ka Amalinda ni kanyo Jill asante sana msimama na mimi kupako med bet kamano wadwa intiere MCA Sam ya pare nosade adoko nero kamano madam admin ero kamano sechung' koda kaka county ma gini nyodhi maber kendo awinjo kamoro siepe jogi te nyochung' koda lwetgi nyochopo ntiere ng'ato kang'i kanungo yawa apo mana ko onge joma ne tanga sene uchwanya nikech kanungo ne wode ni wuoyo kama ne wuoyi gore kaecha ng'ato kokelo ni dhiang' ng'ano dong' ochung' kodi yawa omiyi mogo momiyi dhiang' momiyi pesa uchako ng'ano dhi moko loso uchwanya kendo gino komora kama beteno kendo gima kamano kik chak timre kantiere jogo man ka aoru ni mondo ukwa na kanungo ng'uono ni gima kamano ok chak timre. Deputy Governor marwa adwoko erokamano Gladys Wanga nene ka Buyu yawa gini bende pek jokama be uwera ayie kaka dhano ohera jokama katieko ne nitiere security moko manosedhi adwoko nigi erokamano maduong' nitiere neriga moa kamiaro kocha ok ang'eyo ni gintie koso gisedhi nyikwa Njego akia ni be gintie ane kata lwetegi kama kende adwoko erokamano gi minega mane iye kanyo kwarwa kwerega ni kanyo dega erokamano maduong' ahinya akwayo mana ni ok abi wacho mang'eny jokama ok abi wacho mang'eny sa orumo we jolweny go jeshi go dhiyo gidhi gi yue but nyaka ne nyuola gigi aneno ga mane TV jokama manyo buoga ma kata gima timo tama to we jawuoyi go dhi mae modong' iluonge ni Collins king'iye tene modwa chal koda kabisa jogo te aparo ni ok ang'e gimomiyo but ene modwa chal koda kabisa koro ene makoro odong' koro akwajo kanisa ne ugwedhna ulamna kachiel gi mae kik gimaya makendo yawa jachien ni ka ma jachien koro Collins ma iluongo ni Collins tinda gi achako nyinga te
nying giteru moge okoth, Otieno Okoth, nyingi gite kata mag motho ka gin go koth gite. Jo kama, ineno nyithindo monindo adek kanyogo. Iwacho gani inyalo nyithindo batie moro miero. Ti kiongozi moro kanyo ni Ilori. Teno na ero bana. To nyathino momiyo jowete go. Kechang'iyo ni en mana nyimore pi. Momiyo jowete go noluwe. Kech wacha balo ka eroga. Koro mane gima timre. Ne kantiere ng'ama diponi na chwanyo. Kana chwanyi nyaka na liel ni chakre morumo. Kata kana chwanyi ka liel podi. Akwayo ni mondi wena. Ambe an mana dhano. Simo kanyalo koso. To kakwaye elela kama. Tiwena jo kama. To maram. To kunyura kunya. Erokamano. Erokamano Felix. Erokamano kuom bedo strong. In bende idhi e chongi sama jo kanisa lamoni. Tin bende iwuoyo gi Nyasachi wuon. Bishop kapok ichopo buta atieko. Tatieko kaluongo jaduong' David Ole. Kosawacho vote of thanks. The Eco Direct. An iluonga na wakonyre gosiepna miluongo ni Moga Kamoga. Mondo mi watanyasi ni wan gi Bishop wach nyingi. Joana Oyowe notie county sudket lwete piny mondi arito jaduong' mondo bi go vote of thanks. Jaduong' kotieko go vote of thanks to mi jaduong' Joana Oyowe microphone mondo dhi oiki. Vote of thanks please. Erokamano ne jokanisa mwalo kucho but kanisa. Koro wendo mwa maboko wadhi dala. Kinyu bed gi sabato maber. Bishop from Sunday duto man machi. Wabro bede lemo dala Felix ka en lemo mar 1 hour. Achiel watieko lemo chieng' Jumapil go. God.
mitele ni maruo aonge teko maloyo godolwe Yesu mitele ni maruo aonge teko maloyo godolwe Yesu mimedo chunya aonge teko maloyo godolwe aonge teko na Yesu mimedo chunya aonge teko maloyo godolwe Lakini baba mchunga malo
winji ywakna inena madwaro mondo asik kode ngimana pile ka pile to inena madwaro mondo asik kode ngimana masiche donge nyima matama kalo ruodha inena madwaro mondo asik kode ngimana to ruoth bera bora matama Chapile ro, aongete ko maloyo buchena. Yesu ni medo chunya ye, aongete ko maloyo Yesu ni medo chunya ye, aongete ko maloyo godolwe. Limosika na mama, shikote masia ye. Mondi winji ywakna inena madwaro mondo asik kode ngimana pile ka pile to inena madwaro mondo asik kode ngimana masiche donge nyima matama kalo ruodha inena madwaro mondo asik kode ngimana to ruoth bera bora matama chopo ndana inena madwaro mondo asik kode ngimana kosiepa